Ramogi TV, Nairobi. Jatend Wachiegni Mohamed Amin oyango ni obila omako ji 2 moko mitudo kod konyo achich Kelvin Kang'ethe mayande olido mowuok e od ang'ech e log tich mar DCI. Amin wacho ni gin kod chich ni ji moko 2 ne okonyo achich no endo Kang'ethe okwepo kama koro ogengne juma mokalo. Amin osingo kawo okang' ne ng'ata mane okonyo Kelvin Kang'ethe buto ne obila mowuok mochwe oringo. Kang'ethe ne odin ne kitude kod nek mar nyadendi moro e piny America. It's unfortunate that after we made laborious efforts to apprehend him, that through circumstances yet to be determined, Kelvin escaped from the police custody, Muthaiga police station for that matter. But so far so good. We have progressed very well. And we have, as of today, arrested 2 people whom we suspect facilitated the disappearance of that fugitive. So, in the fullness of time and very soon, we should be able to apprehend him and also take action against all persons who aided or abetted the escape of Kelvin from lawful police custody. Piny mangima kawuono dhialo nyaka londo.